na gilal mar ngima e kinde ma umbede kuru kedo ne lecturers nikech ma koro ken lwenyo donge wambe en lwenyo indirectly lakini chuthoche wakedo ne lecturers to kada wuonde ni marwa en ga ng'anyo moro mamuol nikech winjo ka gimoro nyisanwa keny polise gimoro jaidhwa ga aidha ni polise tabiro kama to polise beyo ga moko ntie mabeya to koro gimoro nyisowaga to kwadwa ni wadhi that way emomiyo sirikal onego owinj gini ogine nikech wan to kwachake to koro ni wache gidhogi ka wan obila osetiyo kod oteku bende chaki seyo obila aparo ni para mosem kada mna giro weteni kapok wakaw yo matin aparo ni kusomo paro nikech ngeni ka yoni se kinyo obila ichal ka ngamo dhi kinyo kich kikinyo to timi nade dong kai ika koro wan idhi se soko wang obila kanye geno no obila kik sok wengeu gima atimore ga en ni ati wan nini ejwa makoro wantie ni Gen Z generation wani wavaluga gik miyudo gi thorax gik moko yudo ga gi thorax koro kaponi polise go ok nyal lawa to wamanyo yo magi nyal lawa koro wabagi to gigire mondo obede mamit to man kaka lecturers maguti medier lecturers to wuotho ka gine magi lead by example dongun bede koro na benute mo example en mana gedo mara ne bro bedo ka jo pachu bang yo matin ka podano no sero paro mabende bili wacho kata oyo ne koro ngajuang sangwana sero modong dakika 2 to rom sangwen maro kinyi ote magi asebedo ka neno medo oro ote bede sero ng'anyo mago maga jopuonje mag mbalariany mabende odiochieng' makawuono odonjo odiochienge mano mar adek ka podano ninja puonjore tintiere skul mano mar piny owacho intiere mbalariany mar piny owacho ng'anyo makama thiri e yo machal nade sumno